Aya koro mgajwang wadhi e pap e kinde ni malig maduong' ma pacho ka donje e tielo ma 25 tok bede yweyo ma jumbe adek timbe mopogore opogore medo timo ikruok ma yudo points giko odirani. Bang' yudo thuolo ma donjo e quarter finals mag okombe mag FKF, kweth ma Kariobangi Sharks sani koro ikore mar laro points duto modong' e tuke mag lig ma pachoka. Sharks ma bende nitiere namba 12 e mesa mar lig ma pachoka, gino bende koro ochomo wang'gi mar biro goyo piny timba dhula ma Tusker ma bende gin namba 2 e lig ma pachoka gie sani. Ni kuangalia tuliwachia wapi mechi ya mwisho ambayo tulicheza na Posta, tulikuwa na matokeo mema. So ni ligi tunahitaji pointi. Tunahitaji kuwa na mahali ambapo tunasema labda kabla ligi ishe timu iko sawa na iko nambari ambayo itaistahimili kuwa kwa ligi pia msimu ujao. Korka kore, Captain mar Kariobangi Sharks Luke Kelvin wacho ni gibiro tiyo kod thuolo duto mantiere mane onigi leo tim mar Tusker toka ni giwuok amodhi e tielo mokwongo mar lig ma pachoka. Kuhusu game inafuata ya Tusker, si pande yetu ni must win. Kwa ajili pia tunang'ang'ania tutoke hapo chini. Lakini Tusker principles zetu ni kuweka ball chini tucheze. Captain mar Tusker Mike Kibwage wacho ni gesani gisewito thuolo mar yudo kombe achiel ma osebayogi. Kata kamano, giketo teko giduto mar kedo kod tim mar Gor Mahia e lig ma pachoka ka bende gibiro kawo okang' moramora madwarore ka gikawo tuke duto mapek mondo mi giyud points 3 machoro gi machiegni kod Gor Mahia ma sani oyombogi gi points manok mar neno ni gin bende gilaro kombe no. So sahi coming back kwa ligi, sahi full focus ni ya ligi, na inamaanisha sasa lazima tuanze na win mali tuliachia our last game against FC Leopards. So tunatekio moral boost kwa hii game next. Kopogore kotugo no biro tuge alap ma Kenyatta mantiere boma Machakos. Gor Mahia bende biro bedo ka rwako Kakamega Homeboys e alap no, ka bende Bandari biro bedo ka limo Ulinzi, bang'e Shabana biro kedo kod tim mar Posta Rangers. E weche mamoko